Kowere kod mago nyakora mogene riwruoge makedo ne ratiro mag oganda e yore mag thieth dwaro mondo riwruoge mag thieth kaka WHO kod pinje duto oketo kenge mag neno ni yedhe ma osepuodhi mondo okony e gayo landruok mag kute mag ayaki oyudore mayot kendo mapiyo e pinje duto to ahinya mago mapod dongore kaka Kenya. Jafwambo marwa ma Migori Jojo miyowa ler ewi wachno. Higni malo 40 mokalo nyaka ne tuo mar ayaki yangi e piny mangima. Mathoth osetim mar geng'o landruok mag kutego mag ayaki. Kata bed ni yorego mag geng'o landruok mag kutego mag ayaki mathoth nitiere, pod oganda mathoth gamo kutego mag ayaki, ka moko bende wito ngimagi nikech kutego mag ayaki, nikech ok ginyal yudo yedhego ma itiyo godo e gayo landruok mag kutego mag ayaki, kaachiel kod duoko piny teko mag kutego mag ayaki. Pinje ma pod dongore kaka mano mar Kenya, pod oganda nitie kod pek e yudo yedhego makonyo e gayo landruok mar tuoni. Jotim nonro wechego mag thieth kod jokedo ne oganda e yorego mag thieth wach ni biro ni kembe maloso yedhe magayo landruok mag kutego mag ayaki ok osechiwo thuolo ne kembe mamoko mondo kolos yedhegi mondo eka oganda koyudgi mayot osemiyo yedhegi kiyudre mayot ne oganda. 2 weeks ago, I did a letter to both Pharmacy and Poisons Board as well as NASCOP just to inquire on the status of the registration of both products and to know why specifically is dapivirine ring and cabotegravir injection not available for the masses despite something like dapivirine ring already in the treatment guidelines of NASCOP. Diu kotino materogno mar Kenya Legal and Ethical Issues Network kata KELIN mane wuoye kinde romo mane okel jokanyogo makedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori wacho ni nyaka keto kenge mar neno ni yedhe mag gayo landruok mag kutego mag ayaki oyudre mayot ne oganda. We are advocating for things like compulsory licensing. Kuom ranyisi nitiere kido adek mag PrEP makonyo e gayo landruok mag kutego mag ayaki ma oting'o cabotegravir, dapivirine ring kaachiel kod mano ma imuonyo ma osepuodhi. Kata kamano ma imuonyo kende ema nyaka sani yudore e piny Kenya. Kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti e piny Kenya ma pod jogo modak kod kutego mag ayaki pod ni malo ka PrEP en achiel kuom yedhe ma itiyo godo e geng'o landruok mag kute mag ayaki. Wan gi PrEP options e facilities te dispensaries te health centers te ma wan go in Migori County. Shida ma wan godo gi data ma wan go nyiso ni ji chako PrEP to continuation becomes a problem. Apisa ma ochune kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Liza Owino wacho ni kwan mine mathoth gamo kutego mag ayaki ka ipimo kod chuo e kaunti ma Migori. Joma mine stand at 12% to chuo to stand at 7.1%. Wasetemo mondo ji te obed aware ni HIV is there. Gima ber machielo mwasetimo ma wan at 95% ni ji te mwasepimo mwayudo ka tuo wasechako gi e thieth. Jokanyrego mok mago mag piny owacho makedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori dwaro mondo koro med jiwo puonj ne rawere e yore mag ritruok makare mondo koro kik gigam kutego mag ayaki. Wajiwo ji mondo kochakore e ot mama kod baba opuonj nyithindo ni ka gitimo ang'o kod ang'o manyalo miyo giyud tuo mar ayaki. To kendo machielo kendo matmedo jiwo jowa ni sama watimo counseling and testing watim e yo makare mabedo friendly ne nyithindo ma nyiri kod machuo. Nyadi mang'eny nitiere akwede ma yudore e yo samitimo testing and counseling. Lipot yango ni nyaka sani atamalo 10.4 mag oganda e kaunti ma Migori odak kod kutego mag ayaki. George Juma, Ramogi TV, Migori.